Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako timona kendo mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka. Kendo Nyasaye ma jang'wono osetimona ng'wono machielo kendo mondo Jumapili ni achak abed e studio ka ka watudre kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kendo wapuonjre kuom wach ma Nyasaye miya sani asto walam kodi Nyasaye katieko nikech ang'eyo ni Nyasaye to jang'wono kendo ng'wono ne thoth. Mondo okela sani nitie wach modwaro mondo owach kodi kata owuoye kodi. To Muma wacho ni wach Nyasaye en Nyasaye kendo Muma moro wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mano emomiyo in janeno akwayo thuoloni sani kuom dakika ma Nyasaye oketago e studio ka mondo ikaw thuoloni ibed ane piny ichik iti ka ibed kod winjo man kod dwaro kuom wach madwa somo e Muma kendo adwa puonjo bang'e walam Nyasaye. O ang'eyo ni en Jumapili, seche moko iikori idwa ni rush idhi e kanisa kata in gi wach midwa ni itim sani, lakini thuolo ma an go ni en thuolo matin, omiyo akwayoi ni bed piny kuom thuolo matin ni mondo wawinjre e wach Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, aja Lego Murmalanga, piny Siaya County. Nyasaye okela gokinyi masani kendo e studio ka, adwa ni mondo ikaw mumbi e odi kanyo mondo iel koda muma mar Jeremia. Dhi adhi e Jeremia 17, kanyo ema adwa ni mondo ayudie wach madwa wuoye sani. O, adwa some Jeremia 17, kwan matindo 9 kod 10. Kanyo ema adwa nawuoye kodi in janeno. Ang' wanalam Nyasaye katieko kendo Nyasaye ma keta kadhi timoni gik madongo e ngimani kendo ibiro bedo janeno. Muma mar Jeremia 17 matindo 9 wacho niya, Chuny dhano otimo wuond matamore nono. En gi tuoche mang'eny, ng'ano manyalo ng'eye? 10 wacho, An Jehova adayo chuny ji, afwenyo kit chunygi mondo ami ng'ato ka ng'ato kaka yore obet, kaka owinjore ni timbene. Ago ne Nyasachwa erokamano. Mano e wach masomo gokinyi ma kawuono. Thor wach madwa wuoye en chuny dhano kaka ondiki e Mumb Jeremia kama somo. Miyo in be bed piny chik iti mondo wawinjre kode wach ma Nyasaye miya sani. O dhano Nyasaye nochweyo to keto chuny mangima kuome. Kendo dhano ni kod paro, nigi chuny to nigi ringruok. Koro kawuono wakawo chuny mondo awuoye chuny dhano kama chandruok kata ber chakore. Muma moro mar ngeche 4 matindo 23 wacho niya, chunyi e kama gik madongo mag ngimani chakore, omiyo rite moloyo. To kawuono asomo kama Jeremia, Nyasaye wuoyo gi Jeremia, chuny dhano oting'o wuond matamre nono kendo en gi tuoche mathoth. To Nyasaye penjo Jeremia ni ng'ano manyalo ng'eye? To onyiso Jeremia ni an Jehova adayo chuny ji kendo ang'eyo kit chuny ng'ato ng'ato kaka obet mondo ami ng'ato kaka yore chal kendo kaka owinjore ni timbene. Kinde moko napuonjo wach moro ni gima ng'ato chuoyo gino ema okayo. Kichuoyo ber, ikayo ber. Kichuoyo rach, ikayo rach. Mano emomiyo kachako to onego aduoki mondo ing'i mos mondo ifweny gima adwa nawuoyini matut ahinya. Kata konyuoli e dala moro kata e gweng' moro, to nitie jomoko ma seche moko iwinjo ka gweng' ne ywak kod nying gi. Ne gin joneg ji, jomoko dwar nyathi ng'ama dongo, mok dwar wuod ng'ato mondo onyombi, nyar ng'ato kodhi kata donjo notho to kiluwo thone to iwacho ni e dala ka ng'ane. Seche mane gitimo gima kamano, onge ng'ama ne nyalo ng'eyo ni gitimo adier kata kiwuoyo to ng'ato wacho ni hangone ma be en gima nyalo miyo ng'ato teri kata i kot madhi yali matwe ni hangone wach nikech en gima ok inyal neno go oko. To kata kamano, chunye ma iye to nong'eyo gima notimo kata ka en jaduong' moro e gweng' kata en dayo moro ma timbene richo, en to ong'eyo gik motimo. Mak mana ni kaka napuonjo ni gima ng'ato ochwoyo okayo, gima chunye nokete mondo otimno, nya yudo ka koro oketo dala kayo gik maricho. Nyithindo monyuol kanyo kayo gik ma wuon-gi kata min-gi kata dagi kata kwargi notimo. Ma emomiyo miere moko kidonje tiyudo ka kata obed dala ma ji osome to joma osomo ok chal gi joma osomo ngima okethore. Wan gi miere moko mane dongo ahinya minya yudo kata ng'ato ni kata gi mon 12 kendo en dala malich kabisa. To tim mane otim kanyo mar siri mar ne itimo koa e chuny dhano otieko dalano matinde kikalo to en bungu kata en pap ma kama ok ine ji to kata ka nitie joma odong' kanyo to gin agina joma piny odong' go. Nitie joma piny odong' go to piny odong' kode ok nikech en ema otimo gima rach to gima ne odak e chuny kwargi kata dagi mane gitimo ling' ling' ma seche moko ne gitimo gotieno ka ji nindo sani oduogo kelo chandruok ni joma odong' mangima. Chopo muma mar ywagruok mar Jeremia mawacho ni kwerewa noketho to gionge koro to wan ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Koro kawuono wawuok kuom chuny dhano mokelo chandruok kata e piny mwantie sani mamiyo ji mang'eny onge kwe to udi mang'eny onge kwe to miere mang'eny onge kwe to miyo nyaka piny kata mwadakie mar Kenya kwe tin ki chuny dhano. Muma wacho ni chuny dhano oting'o mriambo. En, en gima oting'o wuond. Ji mang'eny inyalo bedo kod ng'ato kata ka en osiepni. Onyiero kodi uchiemo kode umor, lakini gima nie chunye to ok ibi ng'eyo. Kendo kidwa ng'eyo dhano to ibiro ng'eye nikech dhano Nyasaye penjo Jeremia ng'ano manyalo ng'eyo chunye. Kata mana dhako ma ng'ato okendo kata dichwo mokendo dhako Inya dak gi dichuo kata inya dak gi chiegi, lakini gima nie chunye to ok inyal ng'eyo. Mano emomiyo inya yudo ka ng'ato odak gi chuore to chunye opango ni dichuo onego. Ma seche moko oseruwo ne chai gi sum omadho, to sama chuore ni madho sum moketo ne chai to gibet e mesa gigo mbaka to ginyiero. Chunye ma iye ong'e ni mata nego, lakini appearance mare ma oko to nyiso mor kod hera, lakini chunye ma iye to nek odakie. Mano be momiyo seche moko iyudo ka dichuo opango nego chiege to chieng'no onyalo wuok modhi nyiew nyaka dhakono lewni mabeyo. Seche moko onyalo timo ne dhakono gik mabeyo ahinya. To i chunye ma iye ong'eyo ni ma to kawuono atieko. Gima kelo ma en gima odak e chuny ng'ato. Kendo ng'ama nyalo ng'eyo chuny dhano onge. Ma emomiyo okinyi ma kawuono Kibet piny iwinja adwa ni idog ane e chunyi mondo ing'e kit chunyi kaka chal. Nikech Muma wacho ni an Jehova adayo chuny dhano kendo ang'eyo kit chuny ng'ato ka ng'ato kaka obet. Tiende ni an anyalo wuondi lakini Nyasaye ong'eyo kit chunya kaka chal. Gik maringo e chunya, gik mapango e chunya, gik matimo ling' ling'. Nyasaye ok nyal koso mok ong'eyo. Koro Muma wacho ni an Jehova adayo chuny ji kendo ang'eyo kit chunygi kaka obet. Kata ka en dichwo ma chunye opando siri moko kata ni chiege mokendo maling'ling' motimo maricho oko ma dhako kia e ot. Dhako kia, nyithindi kia, jodalau kia, lakini nitie Nyasaye mong'eyo gik mitimo. To gima lich ahinya mondo ging'e ni ng'at ma biro kumi kendo ng'at ma biro negi kata biro keloni chandruok en Nyasaye mong'e chunyino. Ng'ama biro gwedhi midhi maber en Nyasaye. Kata kitimo gima ber, kata ki ng'ama jakony ji ma chunye ler, kik ikony dhano ki expect ni ber mi ibiro yudo koa kuom dhano mikonyo. Nitie Nyasaye mong'e gima ber modak e chunyi, mong'e kaka chunyi ler kendo kaka chunyi ni kod huruma kendo kaka chunyi ni kod hera. Nyasaye ne mabiro reward i kuom gima ber mitimo. Dhano tikonyo sani to koloko ng'eye to in mikonye kendo in mogoyi kod kidi. Mano gima nyaka ing'e. Omiyo kata ka Nyasaye omiyi chuny mar konyo, we ng'iyo dhano, in tim gima Nyasaye noketo kuomi. Nikech dwoko makare Nyasaye ma biro keloni kokalo kuom gima ber mitimo. Kendo miere mang'eny moko sani ogwedh nikech tim makare mane odak e chuny wuon dala. Kata kane en miyo ma wuon dala, to nobedo dhako ma jahera ma nyithi kiye opidho kendo orito kod muolo. Kendo okonyo mamoko puonjo kata mondo chuore ma nyithindo ma kiye som ma bed ji. Ma seche moko kidhi kata e gweng' tiyudo ka nyakwar ng'ane joka ng'ane ema nopuonjo. Joka nyakwar ng'ane ng'ane ema nokonyo. Jok ma notimo gik ma kamago kare gi odongo kendo sani gin gi bende gin gi joma inyalo dew. Nikech chuny maber man kuom ng'ato ema Nyasaye gwedho. To Muma wacho ni chuny dhano oting'o miriambo matamore nono. To Nyasaye penjo Jeremia ni ng'ano mading'e chuny dhano? Okinyi ma sani king'iya kendo ibet piny, chunyi ng'ano mong'eyo gik ma chunyi paro? Kech kata in mama ma koro ibet piny inena e TV ka. In e odi dak kod chwori lakini gik mitimo ling'ling' chunyi ema ong'eyo. Moko chodo nyaka to we chwore ot to chwore kia. Chwore to ng'e ni chiega mwaminifu. To kata kamano, gima nie chunye pudhe magole oko. Otimo gima opondo, en gima otimo secretly ma chwore kata joma odago ok nyal ng'eyo. Dhano ok bi fwenyo gik mitimo nikech mago to itimo kipondo, lakini nitie Nyasaye mar manochweyi mong'eyi, en to ong'e timbeni. To gima mora gi Muma ni kisomo verse number 10 wacho niya, an Jehova adayo chuny ng'ato kendo ang'e kit chunye kaka obet. Winj kanyo maler, Nyasaye ong'e kit chunyi gi gik ma chunyi timo te. Kendo Nyasaye ong'e rieko mopondo mitiyogo ling'ling'. Kata ibed jadhi kajuoga to wuondo ji nowar. Iwuotho go Muma kendo ipako Nyasaye ahinya. Kata iyal kaka yalo to timbena mopondo maling'ling' apondogo. Nitie siri moko ma an go ma seche moko dhano kia. Dhano biro bet makia lakini Nyasaye ong'e timbena. Kendo sama Nyasaye biro kuma, biro kuma kuom tim mana atimo. Koro ji mang'eny paro ni gik ma gitimo Nyasaye ok ne. Nyasaye neni. Daudi wacho e Muma mar Zaburi, Ruoth dapondi ni kanye? Kadonjo kata e bwo pi piny, Ruoth wang'i nena. Kadonjo kata kunyo mana bur madonjo e bwo bur, Ruoth wang'i nena. Nyasaye neno ji e konde te. Kendo onge kama dipondne kata ichiew sa aboro otieno. Nukoro kiywayo od ng'ato binda juoga, koro ioro tho mondo odhi oneg ng'ato kata mar accident. Kiparo ni itimo gotieno ma ng'ama neni onge. Ng'e ni dhano to ok neni lakini Nyasaye to ng'eyo gik mitimo kaka itimogi. Jawer moro nowen picha Nyasaye mako piny te kamoro amora wang'e neno. Nyasaye neno nya gik mitimo ling' ling' mopondo ma ji kia. Nyasaye ong'eyo. Kata ibedo jakuo mariek makwelo mni pinje maboyo, to kiduogo e area midake to ng'ama opidhore ma ji paro ni ng'ama kare. Dhano to ong'eyo ni ber, lakini Nyasaye to ong'eyo gik mitimo ling' ling'. To sama Nyasaye biro kumi piny biro neno. Mi okinyi ma kawuono onego inon chunyi nikech gima iwaro e ngima ng'ato ok en dende. Chuny ma jarichono, chuny ma jakethono ema Yesu wuod Nyasaye waro. To en gik moko nyalo dak kodi ming'eyo, gik mitimo mopondo maling' ling'. Ibedo seche moko chunyi ma iye dwaga ni mondo iwegi. Kendo itemo mondo iweri kod timbego tiwinjo ka nitie gima dhiri. Gima dhiri ni iluongo ni jachien. Kwel to donjo kuom dhano mangima man kod ringruok. Tiye motiyogo to dhi kwelo. Koro sama ng'ani odhi kwelo, iwende jalni ema okwelo kar jachien ma jakuo odak e chunye jalni ema tiyo kode. Koro mondo ia kuo ok en tekoni to nitie jal mane oor gi Nyasaye miluongo ni Yesu. En kiyie kuome gi chunyi ma iye miyawo ne chunyi mondo owari, to chuny kuo mopondo e ngimani matiyo ling' ling' no ema wuok to weyi. Kech owaro chunyi kuom richo mar kuo modak kodi. Mosandi ma seche moko dhi mi iwang'i gi tael michwo e barabara kamaka nikech nomaki kikwelo. Moro ibiro go kod kidi ma wiye obarore. Ibiro yudo ka wuod ng'ato neg malit e bath yo nikech kuo. To mano gima nyalo weyi osiepna sama yale ni kifwenyo ni gima teri kuo en gima odak e chunyi. Kendo in wuon kata kokete piny ni wuoyo kod ni ikwelo to dhogi tek ok inyal yie. Chunyi to dak iwuond. Wan gi ji adek ma ng'ato ok nyal wuondo e ngimane. Ok inyal wuondo iri in iwuon, ok inyal wuondo Nyasaye, jachien bende ok inyal wuondo. Mago jok mong'eyi maler. Kata okinyi sama wuoyo kode ni, kata ibed jaduong' moro mathiro miere ka ji e gweng', ma kineno kata nyathi ng'ato kokalo moyudo marks moro maber, miwinjo ni wuod ng'ani okalo dhi university to mone nindo e dalani. Wach miyie dong' kidhier ni mwandu ni inego ji e kor gweng'. Wan gi jodongo moko ma uso nyaka lowo nikech nyathi ng'ato. Seche moko nyar nyar owadu oyudo dichuo moro maber ma dikony jodalagi. Gino do moni nindo. Kendo miuso kata lopi miwuoth nyaka piny mabor ni idhi dwaro jayath mondo onegni migogo nikech migogo yudo kare. To in mitimo magi, ng'i mos ngimani gi dalani gik matimoreni. Gik ma chunyi otimo biro duogo ni in. Kizungu wacho ni what goes round comes round. Gima itimo ne wadu, in to biro timri malit moloyo mane itimono. Kendo ibiro po kingima, kendo biro duogo kapod ingima kineno gwang'i kama. Ibiro yiko kata meki ma koro itemo tieko ne jomoko go. Nikech wan gi jodongo moko mana ni piny odong' ni gin kendgi. Omiyo yawuot ji mane gweng' inego nikech idwa ni lowo odong'ni. Osenego kata yawuot owadu ma seche ma giketho kar owadu nikech ineno ni in ema inyuolo joma onego odag e piny ka. Joma inego niga ji mondo lowo odong'ni go biro bedo rowerni ma onge ma nene kwe kuomgi. Nikech gima chunyi otimo marach, Nyasaye biro kumigo, kendo biro kumi kapod ingima. Mano emomiyo wayalo Yesu ni kata jachien osetiyo kodi kiwango mane, to inyalo fwenyo kethoni mondo iyie kuom Yesu. Mondo japuonj owari kendo weni mondo oketi kare, kech en to ong'e timbeni. Inyalo wuondo kata ng'ato miwuondo ng'ato ni ihero kabisa to i chunyi ma et ing'e ni in emitieke. Ng'ani to kia gimoro amora kuomi nikech gi hera moneno ka in go kode. Okoni ng'ama ber kendo oluori ahinya kendo heri ma seche moko konyi nyaka gi mwandu mowuok e lwete kong'eyo ni in ng'ama kare to chunyi ma iye to in iwuon ing'e ni itieke. Sama itimo mano ichulo rach kar ber, Nyasaye biro kumi. Emomiyo kiyalo wach Nyasaye to wach onego donjni mifweny kari milokri. Muma wacho ni chuny dhano oting'o wuond matamre nono. To Nyasaye penjo Jeremia ni ng'ano manyalo ng'eye? To Nyasaye nowacho e verse number 10, an Jehova adayo chuny ji kendo ang'eyo kit chunygi kaka obet. Mano wach monego imak maler. Nyasaye ong'eyi kod gik moko te mitimo ling' ling'. Ong'eyo kaka chunyi chalo. Kata ibedo devil worshipper mopondo ne ji gi riekni mag pinyruodh modhi tiyogo ling' ling'. Nyasaye ong'eyi gi gik mitimogo. Kendo kata iriek machal nade, riekoni tin e nyim Nyasaye. Nikech Muma wacho ni kama fupo Nyasaye ochakore ema rieko mar dhano gikie. Koro inyalo paro ni riek to riekoni onge. Duog chien mondo ifweny Nyasaye ma nyalo, manyalo kechi maweni richo te misetimo. Kendo we anyisi gokinyi kayalo, onge richo ma dhano osetimo e piny ka ma Yesu wuod Nyasaye ok nyal weyone. Onge. Kata isenego ji, kata isetimo ang'o, pod inyalo yie kuom Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Kendo inyalo yawo ne chunyi mondo oweni richoni misetimo, kendo onyalo weni. Muma wacho ni Paulo ma koro ondiko mumbe mang'eny ma koro obedo jatich Nyasaye, kane inego Stefano, en e jal mane oketo sain mondo ogo Stefano gi kidi ka en ema oketo sain. Kendo gin e achiel kuom joma nopango nek mar Stefano. To jo-Kristo mathoth nonego gi ligangla nikech ne chuny nek odak kuome mar sigu mar jo-Yahudi. To chieng' mane oromo gi Yesu, richone mar nek nowene modong' jatich Nyasaye ma nyinge odong' nyaka sani. To nonego ji adi? Stefano ogo kod kide mobongo othichore oko. To ng'ama okelo wachno mowacho ni Saulo ema nosain gin e jok mane obet e bura mondo oneg dichuono. Lakini ka nofwenyo ma oromo gi Yesu, Yesu nowene. Omera kata in ajuoga ma osenego ji e piny ma ji gweng' ywak kod nyingi, piny ywak kod nyingi, remo mosechwer e lowo ka gi nyingi thoth. Kendo iseketho kare ji ma jomoko tho ka wasumbni ka onge mon, mon moko tho ka wagumbni ka onge nyithindo nikech in. Inyalo paro richoni gokinyi sani. Mi yaw chunyi mondo ikaw Yesu manyalo weyoni nikech mach to chomi. Kendo chieng' ma ininind, eka ning'e ni kara gik mane itimoga Nyasaye nondike rekod. Buchi ng'eyo kama ochomo, to nitie Yesu manyalo weyoni. Kendo Satan kik rid chunyi kiparo ni koro jaricho ma dak wene. Yesu nyalo weyoni. Muma wacho e Muma Timotheo mokwongo achiel matindo 15, Muma nowacho ni wachni en adier kendo owinjore ji oyiego chuth. Kata in mibet e piny minena, Muma wacho ni onego iyie kod wachni chuth ni Kristo Yesu nobiro e piny mondo owar joricho. Koro richo ema nomiyo Yesu ogur e msalaba. Mano emomiyo Isaya wacho nochwade nikech kethowa. Nochwoye mondo wayud kwe kendo kuom riyo mar chwatne mochango. En remb Yesu mano tong' mane ochwo Yesu mondo remo ochwer, ne remb Yesu ochwer mondo owen ji richo. Nikech ondike Muma ni onge weyo richo ka remo ok ochwer. Mano emomiyo remb Yesu Kristo nochwer mondo jaricho moro amora mane oyie ni Yesu en jawar to nowene richone. Kendo remb Yesu ema rucho richo mar ng'ato. Mano e raba ma Nyasaye tiyogo mondo oruchgo ketho. Kata ibed malaya moseketho ute mon wetene, ma mon mang'eny moko osedere kod nyingi nikech iketho chwore mirondo wiye, miketho pach dichwo mowe ode. Kata mon mang'eny osewe utegi nikech in. Kata isenego ji gokinyi kisambaza nikech in karia. Nyasaye mwayalo gokinyi sani nyalo weni. Makechi mabende iyudo ng'wono e nyim wang'e. Kendo Nyasaye nya kechi akecha ma ibende iyud ni kendi mibed kod kari. Ok ojalisa ni isetimo ang'o e piny ka. Muma wacho ni chuny dhano oting'o wuond matamre nono. Osiepna okinyi sani ing'e chunyi. Ing'eyo riekni mitiyogo, ing'eyo ukora miwuothogo, ing'e timbe maling'ling' ma in go. To kinyi sani Yesu nyalo weni. Kiwinja maber, nikech Muma wacho ni an Jehova adayo chuny ji kendo ang'eyo kit chunygi kaka obet, mondo ami ng'ato ka ng'ato kaka kit chunye chal kendo kaka timni obet. To en kaka timni obet e kaka Nyasaye biro chuli. Gimomiyo seche moko sani kidonjo e dala to iyudo ka nyi dalano okwamo onge modhi tedo kata achiel. Kiluwo gima ne okelo chandruok mi nyi dalano ok ted, tibiro yudo nitie gima notimre chakruok mar wachno. To gima notimre no ema sani Nyasaye kumogo joma odong' kanyo. Seche moko jodalano nonego nyako moro kaka onego dhi tedo. Seche moko chik arus ma koro osepang ma koro osenyum ni kidhi riw arus to nyako mane dhi riw arus nokoro kod polo ma polo goyo. To jodala mane okoro nyako ni gi polo mane nyako no tho mok ochopo e arus mare. Sani kata nyare monyuolo ok tedi. Omiyo idong' gi nyithindo mipidho kendo nyithi wagogni nie odi kata okinyi sama yaleni. Kendo in ema dalani iko wagogni tok chiel. Ka gima onge kama digidhi e tedo, gima nitimo kata ma kwaro ma dalano notimo okelo jemo ne nyithindo monyuol kanyo. Omiyo nyiri ma jobeyo tho to ike tok dala. Jachien odagi no ginyal dhi tedo kuom gima notimore. Kata ka iwinja gokinyi sani, ing'e gir dalau matimo ji motamo nyiri dhi tedo nyaka weyni ni kaachiel gi nyimegeni moko tanga tanga e piny ka onge chuo. Mano kata ibedo lawyer ma manosomo mayalo buche e court to buch dalau manonegie nyako moko dhi tedo nyalo maki mi chwe dhako moko dhi tedo mibed joma ema unie matinde uwacho ni kend tinde ok ti miwach ni onge ok ochuno ni ng'ato nyaka kendi. Muma wacho niya, kuom mano nyako nowe min kod wuon to ginipadre gi chwore ma ginibed gimoro achiel. Miwacho no onge e Muma. Miwacho ni tedo kochuno no mano onge e Muma. Gima Muma ondiko ni nyako nowe min kod wuon to nopadre gi chwore. Gimotami dhi tedo momiyo igango wechegi kuomi en nikech nitie gimotweyi. To gimotweyi ni inyalo mana chode kiyie kuom Yesu wuod Nyasaye miyawo chunyi mondo mi owari. Mano kata ibed dichwo Inyalo bedo dichwo ma mwandu to in go kendo kata ot midakie lich gari miringo go tiende dongo ndi to dhako mikendo midago e ot otamore kendo kata ikendo dhako weyi mok ochwanyre gima riemboga mon kuomi ok en ga in nitie gima kama gino aye nitie genesis mar wachno to gino ok inyal wuokie kok mana Yesu ema owari nikech nitie gima notimore ma Nyasaye kumo to ma emomiyo inyalo warruok Omera kinya yie kuom Yesu ja Nazareth kendo sombi owe keti isungri ni Nyasaye kech gi sombi no dak monie dak ionge dhako gi mwandu ma in go no dak monie bedo chot michodo gi ji te mwandu to in go kendo idak e ot malich wakore ni onge gimichando nitie gimichando dhako ionge dichuo miluongo ni chuori mano nyisoga ni in ga gi rem to nitie Nyasaye mwayalo gokinyi sani minyalo fwenyo kuome manyalo kechi. Ing'e nitie miere moko mok inyal bet kata gi mondo e lweti. Kata iyudo tich maber, kata iyudo tich maber michule pesa malich, titho kidhier ka onge gima ber ma pesa no okonyigo. Kiche moko e dala kama iaeno, nitie gima notimore ma jomoko seche moko nodhi ka ok oneno ber mar tich mane gitimo. To gini be nyalo wi, omiyo yawuoyi yudo pes madongo to pes rumo mana e bar. In ok ipenjri ni ng'ama duong' ma pache ler, mariek mosomo mawacho kizungu man kod certificate maber. Ang'o moketi ni kiyudo msara tidak iba nyaka pesa rum kuomi? Ma kinde ma in gi pesa to ji lal kata chiegi ok neni gi nyithindo. Gima timi gano, ipane en ga gima normal. Mipo ni iyudo pesa to pesa rumo e kong'o. Ka gima kong'o norumo e gweng'u ni idho gari dhi kapango mondo imer. Omera imetho ma kidonjo e bar to ji te ong'eyi. Ong'eyi nyaka gi jothumbe mawer. Iweri ka ng'ama ing'ama lich miwuoro. To sama iweri gani to seche moko minu chi liel ma onge chuore ma in ema onego ikony to minu odong' ka chandre ka dhako mok nonyuol in to entertain ji e bar. Mano iparo ni en rieko? Ka bed ni sombi nyalo konyi dak itim gima kamano, to nitie gima oloyi momaki morwaki kanyo momiyi gitimo gik moko onego itim. To kinyisa ni yalo Nyasaye manyalo yawo pachi mine adier na adier kata kisungori ni kiyalo wach Nyasaye titwenyori itwenyori to in mon mikwamo monego idwar Yesu nikech gik matimi nyiso wich kuot kendo nyiso fuwo. Kata ka in maneja, itero ne ji kambi kata e ofis malich itiyo, msachi duong' moloyo jogo te. To ka koro oluwi mos to nyaka jok miyombo gi msara michayogago invest in to kata gima ditim madikonyi onge. Yaani ji nyaka med mindike ot mapiro ni nyathi konyo min gi dala. Miyudo ka medo ogero ne min gi ot mar mabati. In to minu koth nyalo goyo tidak maber ni in gi pesa. Ichieni in short. Ma Yesu kende ema nyalo goli kanyo. Okinyi ma kawuono inyalo winjo gima yalo. Tinyalo go picha kuom gima timi. Inyalo neno gik matimore e ngimani. Inyalo wacho e chunyi ni adier onego kara adwar Yesu. Nikech Muma wacho ni Jehova onono chuny ng'ato kendo ofwenyo kit chunye kaka obet mondo omi ng'ato kaka kit chunye chal kendo kaka timbene obet. Koro kachomo mondo alam kod janeno mara Nyasaye sani. Kama intie kata in kanye, we nenori ni lich, ok ilich omera. Ilich nade to jachien chieni ma kata otieno kendo tileko nyaka gik mok nyal wacho. Kata in polis man go bunde iketo bunde ewi kitanda to chiende pod chieni ma gideyi mibuogri migo nduru e ot. Koro mano kalo bunde. Omera kata riti gi bodyguard, bodyguard kata mheshimiwa ma kodonjo tiluongi His Excellency. Mano ok obuogo jachien. Biro chieni ma kata ang'o matimore. Yesu kende. Yesu e kiruti makare ma ka ng'ato onwang'o to onge gi lweny manyalo loye. Mano emomiyo adwa ni iyie kuom Yesu gokinyi ma kawuono. Adwa lamo kodi Nyasaye. Kata happy marach, kata kisrani emochung' mbeleni, kata jochiendego oigi wach mane, bed gi yie kuom Yesu Kristo. Yesu ye duto kuom duto. Ng'ama oyie kuom Yesu biro locho kata jochiende odagi. Yud yie mondo alam kodi Nyasaye sani. Bochongi piny kama inenano walam kodi. Wuoro maler Nyasaye maduong', amiyi duong' gokinyi ni jateko. Ni janeno mara moseneno kore ma chunye oseyie. E chunye ma iye oseneno gik matimrene. To osefwenyo kit weche modak e chunye momiyo ok odhi maber. Ruoth oseyie oting'o bade kata ogo chonge piny chunye lit. Wene richo kod ketho momiyo odak e ngima ma jachien oketeni. Gony ng'ato ka ng'ato kata obed jal matuo marichone mokelone tuo e ngimane, kata obed jal ma jachien obago ma piny odong'go, obed dhako ma koro chunye chamore ma chunye neno derruok kata madho sum nikech masira mosire. Ruoth oro tekoni mar loch kod kwe makende. Pudh chuny mar derruok e ngima dichuoni kata dhakoni. Obed dichuo ma chunye oseparo weche maricho, Ruoth aketo e lweti. Gwedh joneno gi te moro ka moro moseyie chunye kuom wach mosewinjo kayalo sani. Itimnegi ng'wono. Duong' odogni nikech iber kendo iwinjori. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago ni Yesu erokamano mwaselamo bed gi yie chunyi ma iye Nyasaye misego chongi piny kata misekulo wiye nyime kilamo osewinji gimitim nidwar kanisa miyalo injili mar Yesu wuod Nyasaye injili mar warruok nikech nitie moko ma gin agina weche mag din to nitie wach Nyasaye mano or mondo oyal e piny mondo ng'ama oyie kik lal to oyud ngima mosiko Dwar kama iyalo injili mar warruok. Ibiro neno ka gik matimgo Yesu biro tieko te kendo ibiro bedo janeno. Atieko kafulo nyinga. An Bishop William Abol, ajalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera. E piny Kibera kanyo ema ne kanisa kama atiyo tij Nyasaye. Koro arwaki ka in e piny Nairobi, kaw thuolo mondo ibi e kanisa warom mondo walam Nyasaye kendo wapuonjre kendo walalre. Kata ka in gi wach moro midwaro mondo wagoye kodi mbaka mos kendo walamie Nyasaye, bi mondo warom. Nambana mar simu ringo e screen ka, kaw namba mondo ibi igona simu. Kawuono gi Jumapili ka in gi thuolo ni dichop e kanisa, go simu mondo ibi mondo warom kodi. O, nambana mar simu en 0721 280025, Airtel namba 0782 495083. Namba go te ni screen ka, kigo simu Abro direct kaka ichopo kama nitie. E pinje mag Siaya County wan gi churches kuonde mopogore opogore kata ka in e piny Kabondo kanyo wan gi kanisa kigo simu wabo direct kaka ichopo e kanisa magwa. Nyaka Jumapili manyien. Shalom.